onego wadawa nikech samoro be jowa ko apply kiting'eyo gini miyo ng'amo apply anacho ni samoro onego ng'i list joma no apply gi jomo bedo short list gi jomo mitich che samoro ncho landi to jote mango ko apply but okonya wacho kama mono mana pacha ka nene. Okay, ero kama angipenjo moro kaendi ikelo wach moro mangima kama ji ariyo gi bende bro duokom. Waneno ka nitire lweny moro masani koro wuok ahinya ne kuom joma tindo mathoth ne urelate go anya social media ka gimoro rach ne ahinya e piny luo ka neno kodwa mang'eny mokalo ahinya joma samoro nitire kuonde moko ma ginyalo yudo lemo moro ma ginyalo kone jowa. Ere kaka wanyalo tiyo gi social media ne joma tindo mondo kik wachalo ganda moko magore kendgi giwegi nikech jolibamba neno waka joma ohero lweny koso dibed ni luasi kama joluo nitiere ni en kama oging'iyogo an familia territory ni Uganda luo in our political journey gimosa timre Victor dobed ni en mano koso apani number 1 na wadu ka chalo mano mokwongo. Number 2 jowa ingini kata magi manyo timore cha nyano ka nitiere ji ariyo ma joluo manyo yier e list no nitiere joluo ariyo out of 47 of which man tingino kwa wach no donjo kanalade mano akete general gen ma wacho ni mago joma koro onge but jo osedo ni kata matir kata sande vikada mati mistake moro matis e studio kasani to dangoa ilawi okete wionge enlepo ana paroni ingeni ncha wacho gimoro Victor kata wan an personally wacho ni an product ma social media kech mona chop kama chopene social media mogera mo chopo kama chopene and maybe jo moko be tamioga ji example maber wan ga ngato ni Dennis Itumbi wan gi Pauline Njoroge jogi ne jo man gin product ma social media wan gi Robert Alaika uno mujumbe MCA ma Nairobi en product ma social media wan gi ji mang'eny ma product ma social media ko wacho ni kapok yanyo ngato kana wachako yanyo ngato yotinde ndalo moko ngato no isani kidhi offices mag ji inyalo nisi ni iluongo ni ngani osako ni inyenyo gacha ini idwe monde matin ingeni ngeni idibero gi nyithindo mbele gani kech Victor sani wadhi bedo gi nyithindo kiny koro waol ma nyithindo ma wuotho offices nisi iluongo ni ngani nyinga ngani osako ni ngeni yenyo gani so jone ngeni nyingi chiemogo nyingi en gimi chiemogo samo ma miyanyo ga ji social media ni tije ni kineno ka ngato kama kata samoro joma nya yanyo PS Oluga I believe ni he has done his part kin samoro ori igoche ngato ngani ni gino ngamanya konyen so to kichopredo ka samoro PS Oluga manya ka sign to ni se ya ni jotelo gi ngene gin ga gina silent viewers gisomo to ging'eyo ji kabisa kendo kata kitimo production mbele to wacho ino sako ni aneni ga to kwach ka kuneni so yo onego parni beyond yanyo ji nitiere ngima kingi mo seda ne maki to lweda chiel ok nyal to nyuogo joluo no wacho kama lwedo nyaka riwore ka kingi moro timi kin ibo dwaro support mag jogite to kong'eni mane yanye be kino support an kipiny be lokore kawuono ngane jatelo ngano jatelo samoro yanyo ngato kawuono kingo jatelo kamoro or kinyo poka in makoro chupo kama inyalo konye so wacho ganesha kata kiko ngato to goe room we room moro makata kin koth goyi tinya buoke dode Casto Victor be kaka amedo gima